nyithindo budho kapok okelo list na to skul oseyaw. Achieng. Baba. Adhi e bura ke list skul oseyaw. Ke list. Baba. My list. Dettol, Valupak, Angwen, Tugo, makeup ko na. Dongin Baba dongik niwi chogi. Ini dogi kama, ini kero ne jiga sikul ko sidi sobi. Yawa baba ya, Quran itu ni Quran magan makin dah betul. Milo maki dua milo rito wanu chandore milo maki. Baba anu. Suwa caka nyingi. Juice liter B. Kita kagak di school baba. Wira. Ini milo maki. Nyaka pesa. Baba begini kaka school loro, kita di school Chamopano. Pesa kwanza kauno. Buy one get one free baba ya. Ila baba ni ukaya. Baba ya wewe kunyona nyiwa pesa ya baba. Chocolate. Wiwi gik moko ka nyaka gik ma iya okaneka. Ini chocolate midwa. Yo chocolate baba seche mani. Gik ma iere ka. Iwinjo gima wuoye. Gik ma iere ka. Idwaro ma chocolate. Idwaro mana pesa. Idwaro mana ngo. Koki nyio gigo kapiti school baba. Waro maki. Wachaka soma ni gini maber. Hiya mama ilo mako ya. Milore. Apenji ma list. Manya ore nango. Wira. Kate wesi cool lony lewni go. Baba. Kata gik ma ionge go tibiro ni pesa, chocolate, biscuit liter bich kiango yao kata ringi sikul. Isomo kata ringo sine secondary. Mila midwa milori go ni ano okabinyalo. Kate lony lewni gi kawaima kama kama mondo nyumi. Ma idwa milori ma. Andi milori koda kama. Itugo ina embele na. Nene go satan.